Chenro mar yaro apaya marironi Maimahiu olandi ni biro chakore dwe mar 7 higani mar jowuoth makare mag ji kod mwandu e gwenge mag Imbo mar Kenya. Piny owacho ni giseyudo omenda kokalo e tudruok gi ji giwegi e yaro apayano. Jalup jatend piny Kithure Kindiki kamano bende owacho ni midusa mag migawo mar apaya kod wuoth osechako nono bende apaya ma Arimi Cheponde ahinya to lalo ma Amko mondo mi one ni olose e yo makare kendo ti kodgi. Koloso e kinde mano riwore kod wede ji 6 mawuok e anyuola achiel mano wito ngimagi e masira mar apaya olalo no juma mokalo. Tutaanza ujenzi, upanuzi wa barabara kuu ambayo inaunganisha Rironi pale Limuru mpaka Mau Summit. Iwe dual carriageway, iwe na lane zaidi, ili tupunguze ajali, kwa sababu kuna hata huko chini Nakuru, sehemu ya Kinungi pale, hapo Naivasha, watu wengi wamepoteza maisha. Vile vile Gilgil na hiyo Salga. Hiyo barabara tumepata namna ya kuijenga, na wizara ya barabara imeamrishwa na rais ifikapo Julai contractor awe ground ameanza hiyo kazi. And I believe that is going to be one of the signature projects of President Ruto for the economy of Nakuru County, the economy of Rift Valley, the economy of Western Kenya, the economy of Nyanza. Barabara hii ya Elbagon kwenda Njoro iko na mahali hapo kunaitwa Amko. Juma lijalo engineers wetu kutoka serikali kuu Nairobi wataenda hapo Amko watufanyie assessment, waanze kuchora designs ili turekebishe hiyo mahali.